Oimore nyakorom gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chenro eno imore era Mugi TV chieng' Jumapil tarik 15 dwe mar adek 2026 koth mapek medo chwe pacho ka nyakorom gajwang kelo kethruok kabende nyaka kawuono nonro nyiso ni ji 66 oseto ngimagi e pacho ka mangima ka Nairobi County e county mantiere kod kon malo mogik mar oganda moseto ngimagi kamano en ji 33 koya koriro ne oganda nyakorom gajwang mondo mi obed motanga yato jogo mantie kuone wa bende kro yangi ni nyalo thoro bedo kod ola mapek mabende wami eyo makare ahinya e chenro ni maro imorego kod mbaka lai en aria deka uchielo nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui ma YouTube mage thuond weche. Tunalipa kanjo, tunalipa pesa ya kufagia, lakini mvua wakati wa mvua tunateseka hivi vyote. Tafadhali serikali mtuhurumie. Kwan jo Kenya ma osethoe ula ochopo 66 ka koth manyochwe Nairobi omedo kelo kethruok ne jodak. Giriambo e court, Giriambo ka DCI, Giriambo ka Supreme Court. We don't blame the police, we blame those who are in power. Murukomen, wake up! Moko kuom jotelo ne omedo chopo mar chungi Rafael Tuju ewi mwandu ma oyuak ni mae Karen Kalam bende ne obagi kanyo gi moko kuom jotije. These events demonstrate that Kenya is more than capable of hosting world-class competitions and that our country remains a welcoming destination for the world. Jatend piny Kenya William Ruto yuore nyasi mogik matieko piem geche mar WRC Naivasha kama jariembo Takamoto Katsuta ema obedo jaloch. Machiegni nyakorom gajwang chendo eno imore wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia Tokeo. Migawo mar arita oyango kuonde maromo 37 e boma ma Nairobi ma ola thoro muomo ka oganda modak kuonde go mondo mi obed motanga ahinya to e kinde ni makoro koth mapek medo chwe thur kae matimore ka migawo mar obila oyango ni nyaka sani ji 66 oseito ngimagi kaluwore gi koth mapek ma osebedo ka chwe pacho ka familia mo 2,000 bende koth osedaro. Koth mamedo chwe pacho ka medo kelo midhiero ne oganda ahinya te kaunti ma Nairobi. Migawo mar arita oyango kuonde 37 ma ola thoro muomo. Kuonde go man machiegni gi aore matindo mane boma ma Nairobi ma thoro pong' kendo muomo. E alwora ma Nairobi East, kuonde ma oyangi gin Kiambu, Dandora, Kariobangi, Kayole, Komarok, Njiru, Ruai, Mwiki, Donholm, Savannah, Tasia kod Fedha kathoth kuonde gi ntiere machiegni gi aora ma Nairobi River kod bedene. E alwora ma Nairobi West, kuonde moyange gin kaka Madaraka, Nairobi West, Lang'ata, Kawangware, Kangemi, Lavington, Westlands, Parklands, Kitisuru, Spring Valley, Kileleshwa kod Chiromo. Alwora ma Nairobi North, kuonde moyange gin kaka Mathare, Korogocho kod Lakisama kama gin kuonde man machiegni gi aora Mathare. Nairobi Central, kuonde moyangi oting'o chuny boma ma Nairobi CBD, Globe, Gikomba, Eastleigh kod Industrial Area. Kamagi gin kuonde ma aora ma Nairobi River okadhoe. Nairobi South, kuonde moyangi gin Kilimani, Kibra, South C, South B, Mukuru kwa Ruben, Mukuru kwa Njenga. Kamagi gin alwora man machiegni gi aora Mangong. Migawo mar obila oyango ni gitiyo kanyakla gi migepe mamoko mar rido chenro mar menyo kod chenro mar reso oganda e kinde ma koth mapek medo chwe thur ka. Nyaka sani, ji 66 osewito ngimagi ka okalo kuom koth mapekno kama oting'o joma chwo 50, joma mine 8 kod nyithindo 8. Ei kwanni, kaunti ma Nairobi ni kod ji 33 mosewito ngimagi kama en kwan malo mogik ka kaunti onogo bende nigi kwan malo mogik mar jogo moyudo lal kaluwore gi midhiero makamano. Iluwe gi gwenge ma Ukambani kama ji 18 osewito ngimagi ka ho mar okak ji 8 osewito ngimagi. Nyanza ji 4 osewito ngimagi ka dhood nam chumbi ji 2 kama sawa mar piny Kenya ng'ato achiel osewito ngimane. Maloyo familia 2,000 pio ula osedare miechgi. Kamore opogore pacho ka bende osekethore kaluwore gi midhiero makamano. Migawo no ko oganda mondo bed motang' anyate kinde ma koth mapek medo chwe thur kae. Ka koro gisingo oro obila mapiyo e kuonde ma midhiero juke oganda. Ka bende okwa oganda ogo report ka obila machiegni kodgi ponono ni dwaro nitie kata gi atol
e namba 999 111 kod 112. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jodak ma Nairobi medo kwano lal bang' koth manyochwe odhiambo manyoro nyo kelo kethruok mar apaya kod kuonde ohala. Kodhno manyoyo nyaka olalo mayudre kuonde dak mamoko ne nore ni kidek rocho somo mar jopuonjre ma ikore ne dok e skunde kiny. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Okinyi mar Jumapil bang' koth chwe e boma Nairobi. Processional Way e chal mar apaya mochimo kar dak mar jatend piny. Ondamo machuok wuok kam Kenyatta Avenue, achiel kuom apaya madongo madonjo e chuny boma Nairobi, nyiso ula. Nenore kaka kite mag kido ma otisi ni kabrus ogeng'o yor pi e bath apaya. E kar ohala mag Rogan, moko kuom nyamburko oula oywayo moloko ataro. Pi opong'o ute mag kano geche kendo ute ohala nyiso tipo maket gi juma achiel mokalo ka jodak ywak e nyau moketi e reso jopiny. Oduogo nomol ka jogi nogolo chieng' Friday pi ma pod pok gitieko golo. Gikgi nokethre kanyo malich ma jomoko pod luoko. Kendero kwamukia jana, kendero nyo oduogo the same. Oywaga chene ariyo. Achiel olal, ariyo ero moro moko kacha, moro ka moro kacha. Mago to yudo achiel to. Gilero ni lal medore kendo luoro margi en ni ponono ndamo mar kelo konyo kobedo mapiyo to ohala dipo ka odok chien kaluwore kod lal magiyudo kinde ka kinde. Sani 2 weeks koth mokwongo noywayogi kendo kanero mugotieno kendo go na simu ni kendo koth ochako duogo kendo chako ywagi. Koro waseluoko kama kata lweti dredre. Gini timore ka ketho wagi customers, client koro biro chako ringowa nikech sirikal okong'iyo nitie joma tiyo piny ka monego bed ni ng'iyo pigni mondo mi yore oring kaka owinjore oringi. Mae bende e ywak mar johala ma Masai Market e chuny boma Nairobi, mayuak ni pek mar oula e chuny boma ni nyo ywayo mwandu gi magiuso kendo weyogi ka gikwano lal mapok oyangi. Tunalipa kancho, tunalipa pesa ya kufagia, lakini mvua wakati wa mvua tunateseka hivi vyote. Tafadhali serikali mtuhurumie. Kuna wamama wakongwe wamepoteza mali yao mingi, tafadhali mtuhurumie. Tunateseka wana Masai Market. Mtuhurumie tafadhali, sikieni kilio chetu. E kar dak ma Mukuru Kayaba, jonyuol wacho ni luoro opong'o chunygi bang' koth manyochwe ywayo lalo magisebedo ka gitiyogo kendo kelo midhiero madipo ka otamo jopuonjre chopo e sikunde chieng' wuok tich. Kae ma nyithindwa kale kodhi e skul, nyithindo maya loka kocha kobiro somo koni Mukuru Primary School. As we're speaking now, daraja onge kae. Koro akwaya county government wa Nairobi ko ginyalo nikech daraja ne nitie omenda manoketne daraja ne manobedo allocated in financial year 2023-2024, lakini pesa no kwaneno kuma pesa no chome. Sani nitie tuoche matindo tindo. In fact, ko ginyalo mondo gibi kae giket medical camp mondo wane kaka oganda wagi nyalo konyre. Giseyo jotelo ma kaunti ma Nairobi kod telo mamalo magiwacho ni kinde duto uso ne giweche ma miriaso e yore dongruok mar boma ma Nairobi kendo wegi ka gilalo ngimagi e ataro mapek mar oula masani okwako chuny boma maduong' kinde ma koth ochwe. Unubiro kaka ni kukwayo kura. Kusekwayo kura to lal. Mafuriko kaka dhano yudo shida, ma dhano yudo ka. Dhano yudo shida over millions. Onge MCA modonjo ka. Anasema yeye ni mbwekse. Sasa hii ndio maji. Sasa tumesindwa huyu jamaa, anasema next time tumpigie kura. Tutampigia ama kumtoa. E thuolo mar jumachiel bang' ohula ywayo ji moheo 30 kendo weyo ji mahoe 4,000 kod midhiero makage kacham. Ywak pod en macham. Jodak pod gin mana jodak ka kendo telo pod en mana telo cham. Bende lokruok biro bedo e kaunti ma Nairobi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Mukuru Kayaba. Jadbura machon mararieda Rafael Tuju pod medo ywak ewi midhiero mokwako mwandune ma ntiere kar ohala moro manie kar dak makarin masani koro ogwethe oko. Jotelo mamoko kama oting'o jalar kom tend piny Kenya Eliud Owalo kod Profesa George Wajakoya nochopo mar chungo Tuju oko mar rangajno mar kar ohala ma koro obila oloro. Cleophas Oluoch ntiere kod ler. Kendo jopiny kod jotelo ne omedo chopo mar chung kod jatend migawo machon Rafael Tuju mane pod otam donjo e kare mar ohala mar Dari Business Park. Obila ne pod ogo tach kanyo kendo Tuju pod medo ywago midhiero ma omake ka owacho ni temo mae mwandu ne yor ang'enge kod miriambo. Wan gi case
the magistrates court momako jo EADB kaka jokue, kaka jo miriambo, giriambo e court, giriambo ka DCI, giriambo ka Supreme Court. Ywak mare ni isunde gi chiwo mwandu ne kabura mane otere doho podomi okumba. They went ahead to claim that they did an auction, which they never did. They cannot prove it. Because, let me tell you, doing an auction for a property like this, first of all, it is a requirement that you do a bond, and in this case, they need a bond of 10 million. So the only company which produced a bond of 10 million is the same company which now claims ownership after there was a court order that they may not deal on the property. Because they don't want that case. Ogidwa case no oendelea, nikitika case no oendelea ma wanyiso ni your bank gain wrong to giluro damages. Jaod burano machon mar Ariada bende owacho ni ok odwar pesa mar bengi no ma iluongo nyinge ahinya. I don't want money. And this bank has no capacity to pay me nikech any bank ma sirikali ma support. Gavana ma Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o e ote mare mane oro ne ute fwambo ochiwo penjo mathoth e gino ma omiyo itiyo gi obila morwako lepegi mag tich e thego weche mago magope. Bende omedo ni lepo ma itimo ne Tuju ok onego timre nikech Tuju ok en jakuo kendo ok onyal ringo oko mar Kenya. Jotelo mamoko moriwo jalar kom jatend piny Eliud Owalo kod Profesa George Wajakoya bende oriwore gi Tuju kawuono ka giseo gino ma otimore ne. This is inhuman, degrading treatment, but do we blame the police? We don't blame the police. We blame those who are in power. Murkomen, wake up. I'm calling on you. Whatever you do today will be done unto you tomorrow. It's not criminal for any businessman to have a debt, leave alone Raphael Tuju. Disputes arising from commercial debt are sorted out within the confines of civil procedure law. So what business do the police have to come and raid a private facility in the wee hours of the night? Motelo network mane Tuju chiwo. Jogo ma oyangore kaka jotije mag kar ohala no bende ne obago lamoko marangach ka gimanyo resruok mar polo ewi midhiero no. Moko kuom jopiny mane ochopo bende odok ne Tuju. Nyalo kuno ni wani broad-based government to wuod wati sando malich kama endi. Ok nyalo kuno ni wani broad-based government. Wuod wok nyalo access property ne. Omiyo wadno endo wakwedo kang mamalo Gladys Wanga, party leader Dr. Buru Gingo Dinga. Wan kaka joluo mantie Nairobi kaendi. Wan kwani mondo donje wachni endi kabisa kendo mondo chungi wuodo Raphael Tuju. Cleophas Luoch, Ramogi TV, Nairobi. Jodito mag kweth maketo sirikal tesre dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto owuog e ler kendo nyis jo Kenya weche madibed ni oponde chenro mar uso kembe sirikal kata keto gi lwet ji giwegi. Kata obedo ni jotelogo ok ochiwo neno e wachno, giwacho ni jatend piny Kenya William Ruto dibed ni nigi riekni moko mag yudo ber en owuon ka owuok e uso makamago. Jotelogo ne olosi kaunti ya Murang'a ka otelne kod Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua kod Eugene Wamalwa. Nairobi West Hospital ni yake. Na ndio aliua ile hospitali ya Mishra. Ndio yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake. Ametoka hapo amechukua e-citizen. Ako na 80% shares ya e-citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli. Katika wizi wa mali ya umma. Ongeza East African Portland Cement. Imeuzwa hivi ati inauzwa kusema ni wa Tanzania wamenunua. We're even seriously investigating the recent divestiture majority sale ya Nation Media. Wiki hii tumekuwa kotini kuchallenge mambo ya Safaricom tukiongozwa na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Sasa tumesikia ile Adani tulimshinda. He is bringing Adani through the back door. We want to tell Bwana Ruto we are aware of what you're doing. And we are going to go back to court to fight for JKI. How can the State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital?
The State House is not a referral hospital. Hakuna surgery inafanywa huko. Kuna watoto wanasaliwa huko. Hakuna kidney transplant inafanywa State House. Why do you need 17 billion? Jalar kom matend piny Kenya Eliud Owalo wacho ni gik machando jopiny Kenya gin pek mar ngima kod onge mar omenda ofuk jopiny gigo ma en to entiere kod yath manyalo thiedho. Olose kanisa mar Nomiya mayudre Eastleigh, Nairobi. Owalo wacho ni obiro timo nonro ewi gope ma piny Kenya nego ndalo mane okaw gie kod gigo manotim kodgi. Bende wacho ni tije duto mag sirikal biro ketie mbui kama jopiny biro yudogie kaka yo mar gayo mibadhi. Owalo singo thieth manono kod somo manono e skunde primar kod sekondar nyithindo madhi skul to dok dala ka oyiere kaka jatend piny. Omedo wacho ni obiro duoko nengo usuru piny ne mwandu minyiewo miluongo ni VAT nyaka 10% kowuok 10% kod osuru ma japiny chulo ewi yuto ne mong'ere kaka income tax koya 35% nyaka 20%. Jopiny ywago ni gionge chiemo e mesa kose unungo. An gi rieko mithiedho go tuoche adiwa, tuoche ariyo. Mokwongo en wach osuru. Gimomiyo jo Kenya onge pesa mfuko en wach osuru nikech osuru ni malo. Koro an awacho ni an koyiera president gima kwongo timo osuru miluongo ni income tax cha. En aduoke piny, agole nyukta 35 ewi 100, aduoge 20%. Then usuru miluongo ni VAT, nikech ji wacho ni cost of living, ni bech gik moko ni malo. Gimomiyo bech gik moko ni malo en nikech VAT michajo 16% ni. En asego kwande maneno ni anyalo duoge piny, agole 16% mobed 10%. Yore kiwitelo no hospital ma Nairobi omedo jimbore kakoro tinende nyom mak laktar Job Obwaka kod jalup jakom hospitalno Samson Kinyanjui. Jotelo ariyogo geng'ne gi tesendo obila ma Muthaiga kawo kinde mag ywak ni onge ler malong'o ewi gima nomiyo makgi. Riwruok mar lakteche KMPDU kod riwruok kinde LSK bende obwogo mar luongo ng'anyo mar jokanyo maggi kiny kaponi ok owegi thuolo. Kachopo odhiambo ma kawuono ne watemo manyo oboke manyiso ketho mar ji ariyogo ka owuok kuom apis jomin bura, to kata kamano mano nogore lwanda. That a doctor get abducted at its place of work while he's seeing the patient. He left mothers there in a very bad status. Whoever arrested Dr. Obwaka has to make him to be released before the midnight today. Otherwise, we're going to ask every doctor that you are not safe in your clinics tomorrow. You are not safe at your place of work. And we must stand against an injustice. To snatch up a 79-year-old man from his place of work, this is a man who has been serving this country in various capacities for the last 50 years all across the country. He has no criminal history. He is not a flight risk. He is not a danger or a threat to anybody. And both in the case of Mr. Kinyanjui and Dr. Obwaka, they have been arrested despite the fact that there are existing court orders. So this is a manifestation of impunity and violation of the rule of law that we really deplore. We think that the doctors are completely justified in taking any action they will take to withdraw services until this matter is resolved. Migao mochung'ne weche pinje maoko Musalia Mudavadi ochopo Moscow e piny mar Russia kama odhi timo lalruok ewi wach mar ni nitie jo Kenya ma ochwal e pinyno kendo rwaki e lweny. Jafwambo mar Ojwang' Barcelona nigi lerno. En romo ma igeno ni dhi kelo ler ewi jo Kenya ma iyango ni ne otere piny mar Russia kendo orwake lweny ma pinyno ma sani gigore gi jolweny mag Ukraine. Jatend migao mar weche ma oko Musalia Mudavadi mane owuok e pacho ka osechopo e piny Russia kama odhi bet kod romo makende gi jotend sirikand Russia. Kaluwore kod migao mochung'ne weche ma oko, romo ni dhi rango weche kaka weyo thuolo jo Kenya ma osendiki kaka jolweny ma Russia, weyo thuolo jo Kenya ma omaki e piny Ukraine, kelo ringre jo Kenya ma osenegi Russia e pacho ka, kod keto kogno e winjruok piny Kenya kod piny mar Russia. Jambete mar Kenya e piny Russia wacho ni jo Kenya 252 oyangi ni osendik kaka jolweny Russia ka ei kwan no ji 44 oseduogi Kenya, joma osewito ngimagi gin ji 10 ka ji 38 nitiere osiptal. Ji 160 pod gore e lweny ni. Since of March, the head of the
Russian Foreign Ministry Sergei Lavrov will hold negotiations with the Prime Cabinet Secretary, Foreign and Diaspora Affairs Cabinet Secretary of Republic of Kenya, Musalia Mudavadi, who will be in Moscow with a working visit from March 15 to 18. During the meeting, there will be discussing the current state and prospects of development of traditionally friendly Russian-Kenyan relations, delineate practical steps to further reinforce political dialogue and contacts on different avenues to grow mutually beneficial partnership in trade, economy, humanitarian spheres, and other spheres. Bad migawo mar ofwamb kich mang'weyo maling'ling to oseyango ni Jo-Kenya moheo 1,000 oserwak e lwenyno ma piny Russia. Ojwang' Barcelona, Ramogi TV. Dakika en 20 nyakrom Ojwang' bang' sa adek mar otieno chenro en oimore. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Asingo kawo pach Mwalimu Faith Mzomo wacho ni higa ka higa koth mapek osebedo ka chwe kendo dhano oseyudo lal. Thoe bende osebedo to jotelo pod medo pimo wiji ni ma en emergency nade to osebedo katimore higa ka higa. Wach moro ni chako chon nodhi ka joga chal ne jotendwa ok winji sirikal mamalo gi mano mar county. Wacho ni winjo keto kenge makare kendo drainage olosi next year kik Jo-Kenya yud lala inagi. Enostino yu wacho ni entiere Nairobi given guest testa yu gineno Ramogi TV yo makare. Pastor Juma Rundu wacho ni Tuju idwa sand nang'o. Wacho ni sirikal were gi Tuju. Shemotho Obila Misaka acha ni entiere kodwa chenro. Wacho ni Tuju odhie doho kara tiche rochi. Kenya en piny ma irito gi chike. Wacho ni kar politicians wacho dhogi te dala Tuju to giring gidhie doho giwuog kar biashara. Mar ariyo siro wach mar uso kembe. Na sirikal opawo ni ber ka public participation onego bed ni itimo yo makare kapok ous kembe sirikal. Onego ket jonyiepo ayanga ne japiny. Mogik wacho ni wach thieth pod theko. Osiptende sirikal mathoth ok sir SHA. Wacho ni Ndiru level 4 ne omasha almost 4 years nikech wach mibadhi mag jotend county. Openjo ni to ere gimomiyo Kagan ward isando nikech ng'at achiel. Dr. Oluga oyodwok no SHA Ndiru level 4 Kagana. Onyango Beshte wacho ni en bende entiere kodwa koya Ngung Road. Wacho ni wamedo lamo ni familia moyudo masira mar oula. Piny owacho made chiwie kony ne jogo mosebedo koyudo masira makamago. Pastor George mar Mabe Glow Church kachiel gi Pastor Elizabeth gintiere kodwa chendo. Wacho kanyo ni jowa obed motangi kuonde oula. Nyasaye mondo me jogo moyudo lit hocho makende gin kanyo gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary. Odhiambo Joseph Kombo wacho ni entiere Agulu. Winjo weche ge yo makare ahinya en gi wuon gi Michael Odhiambo. Kaeto Clinton Ochieng wacho ni entiere kodwa en bende chendo ni Odhiambo makawuono. Nyaneno kanyo ote mano mar Michael Wigo. Mos makene na jowa ma Nairobi kuom pek mar koth. Kendo wacho no kwa jotelo ma Nairobi oyudo kaka konyo jodak ma Nairobi kuom wach mar pile ka pile mar koth. Wacho no tieno maber na jodak masuri Karungu Kachieng ward mano Michael Wigo. Hoyo matinya poronga Ojwang' chenro eno imore pod wantie kod mathoth madchwalo ote magi kikidhi mabor. Every city has a place where its story comes to life. Set in Africa's safest city, Kigali Paramount Hotel welcomes you with comfort and ease. Rooms opening to stunning views of Kigali's skyline. With exclusive view travel rates from $70 per person sharing or $120 for a single room. Relax at the spa, pool, gym, or at the lounge as you sip and dine, with every detail designed for your comfort. Explore Kigali's vibrant culture just moments away. Whether for business or leisure, everything you need is right here. Book your stay with View Travel. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world.
e kar chakruok. Wach ne nitie. Wach loso mbaka. To mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol. Manon iye matut. Nitie josiasa masegwenyrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Machiegni kendo nyakora mga juang chendo inimore wadhi mbele gi weche manyien. Ogai mar obila koro kwa mondo mi odonjre wach jonjore mosekelo tho mar oganda e sub county Manyatike e kar kunyo mula ma Osiri e county ma Migori. Jagoro machon Manyatike Hedik Omondi Anyanga kalose wachno ojo dak ma Makalda mondo tegre kod tulo mabede mondo mi ginyakwe kendo gichiw luor ne mwandu mag sirikal. Anyanga okone rawere ni kik kaw chike lwetgi kendo wangote sendo bila kokone josiasa mondo bed gi chien kik siara were weche mag lope kod mula Manyatike. Yudog chien kikumiru thuolo malibamba biro donje hiu ka tutumu gik moko mayombe mamiyo koro polis koro tamu nende udi. Omiya kwajo Nyatike ni beru gi muolo kabisa kikubed joma kedo gi polis ok kedgo kitok kata nyanya mar polis nyone gara ji 10,000 nyanya kende to nyanya chiel. Omiyo doguru chien mondo come back to your senses mondo ng'eni sirkal ka koro biro manyo jomanyo nekoge to utu koro to gige polis nango lo Manyatike en manjo Nyatike gimora mana matone Nyatike manyaka benefit to nyaka gibed jomong'eyo limits magi weche mag lo to dang wach lo timre makoro jowa ma Nyatike koro jokuoge donjo to goji to jokuoge ma jo mpesa to goge bunde to gerigo gi pikipiki. Mano akwayo sirkal kotelnegi gi jatelo ma Migori kendo ma Kisumu kendo ma Nairobi ka mondo gi investigate magi nwang' ni jokuoge matimo gigi manyogo gigi bunde kendo ringo gi pikipiki gin ng'a gini to mondo makgi. Kweth josiasa marawere e boma Nairobi oko mar reso jogo mang'aw kod madangni e boma Nairobi magiwacho ni osedo midhiero tanye kinde ma koth mapek medo chwe Thurka. Kotane kod Joel Odhiambo, kweth no yango ni nyaka koro oganda wuog oko mar chunga kod jogo mang'aw ni mare mosebedo korka jogo ma omiting mar reso oganda to inyate chuny boma ma Nairobi. Wadwani mondo kaka oganda, kaka young aspirants ma Nairobi mondo wakaw gi kaka nyithindo mondo wang'e ngimagi, wane kaka wanyalo konyogi. Achiel kuom konyruok modwani mondo gibedgo, TVET ma sirkal oyawo, street families inyalo tere TVET, gibed kod knowledge mondo migi tich magitimo nade, maginyalo timo to keep them busy. Ne watemo jowa moko nokelo lewni mane wasamiyogi gi weche chiemo be. Koro ne wawuoyo gi county government kaka chairman nyocha wabet piny mwandiko barua ne jatelo mar jo county mondo sani nyithindogi kata jogi ng'enygi ni yudo ka gininde bwo mtaro to mtaro ni en pi mole matek. Nairobi kae nitie thuolo mang'eny ka kineno igero gimiluongo ni affordable house. Ne wakwayo through county inyalo migi ute ariyo modong' nono ma nitie nono ka mapok ji odonje. Tijwe en ni ng'iyo kila mama mantie within Nairobi oyud kuma nyalo konyore. E gimomiyo koro wadwaro ni mondo watergi e TVETs gilos kaka ginyalo yudo gima ginyalo ting'o go e lwetgi. Gimoro amora ma ginyalo timo go tich gibedgo e lwetgi.
Jotelo mag mbalariany osechako sundo sirikal mondo ket omenda motelo ne daro kuonde tiegruok mamalo kawuok e lai machon mar tiegruok nyaka CBE. E kinde ma jopuonjre mag CBE kore ne donjo e mbalariany e higa mar 2029, jotelo madongo mag mbalariany koro koni omenda nyaka bedi mabiro tayo tiegruok kaka Judith Omondi leronwa. Higa medo sudo, liet medo idho mos kowuok e skunde mag primar, junior sekondar, senior sekondar, kendo sani jopuonj madongo mag mbalariany kod kuonde tiegruok mamalo osechako parore rem manitie motelo ne chako rwako jopuonjre mag lai mag CBC ayanga e kuonde tiegruok mamalo chenro machakore ayanga higa mar 2029. Duol ma ochung' ne somo mag mbalariany jumbe ariyo ma okalo ne obago romo e boma ma Naivasha kendo ka thoth jopuonj madongo ne oywago dwaro mondo mi omed pok mar omenda ne mbalariany duto ma pacho ka, gino ma oneno kendo e twak marwa kod jalup chancellor ma mbalariany ma Meru Professor Romanus Odhiambo. Challenge CBE is resource intensive. Dwaro pesa mang'eny, dwaro equipment mang'eny, dwaro specialized professors and lecturers, and ma bro chuno again university ka bende wabro dwaro support. Wadwaro support mar pesa mabro konyo wang'iew go equipment, pesa mabro konyo wang'iew wager go workshop, pesa mabro konyo wa improve go our laboratories, pesa mabro konyo mondo wa migrate nyith jopuonjwa moseng'iyang'iya ni dhi chunge mbele nyithindi wuoyo ka jayalo. Lokruok nyaka e CBE kalure kod Professor Romanus dhi kelo lokruok maduong' nyaka kama oriwo kit kaka ichiwo penj ne jopuonjre gino ma okoni gisechako keto e tim e mbalariany ma otelie. Koro summative examination mag exam itimo end of the semester ne wamake at 70. To the cut mwalongo ni formative assignment assessment ne wamake at 30. So because of this new thing, us in Meru University we have changed that. CBE is and competency based. Koro we increase the cut marks from 30 to 40. And then main exam from 70 is reduced to 60. Jatatije mar duol ma ochung' ne somo mag mbalariany Professor Mike Kuria e romo mane obag Naivasha no ne okoni nyaka sani giloso lai mar somo mabiro tayo mbalariany duto ma pacho ka. Paro mar Romanus koni bende nyaka nywandi e jopuonj mabiro chwalo laini ne jopuonjre. We are making good progress, but we are not there yet, especially when we start reviewing curriculum. Universities will need to review the curriculum. They will need to submit that curriculum for accreditation, so there will be quite a number of costs involved. To jok mapuonjogi must also be jok mong'eyo gik matimogo. Koro especially an kaka jatelo mar Meru University of Science and Technology, 4 years ago, wachako prepare our professors mapuonjo nyithindogo into CBE pedagogy. Judith Omondi, Ramogi TV. Kinde ma ikruok dhi nyime motel na ik mar mosenindo ruodh goro mar riwruok mar jodong Luo Ebel Umbuor. Riwruok jodong Luo e sub-county ma Uriri ywak ni apeyni madhi e dala mosenindo kod apeyni mamoko e sub-county ma Uriri rach kendo tamo kata welo madhi ywago Ebel Umbuor chope dala. Jodongo go kotane kod jakom margi Joakim Oloo koni jotelo makono mondo mi giye gilosie ndernigo. Wakwayo kaka jouri sub county ni kaji de mbunge yema Uriri to gi county mamgori dori wore mo loso yo madhi kaya duong Umbuor ni keche ko badango ka wadhi ywage yo kunya dhi kai ni keche yo akwayo gidono muol to kenda kwayo telo muritelo nwa nyaka yo Uriri wariwre mondo wakony wachno mondo ywag Umbuor yo maber sitima akwayo ni kuyie to karate machana simana go kacha okeli sitima madon kumbuor e kawa dhi bedo e wach maber gi security ni ka sitima nitie e ka security nitie maber en ngama icho geno gi chunywa duto to tho ok geng en kosebiro obiro kaka yamo to timore ne ng'ata koro miyo sani wakwayo oganda wa duto ma joluo machiel kum members magwa mondo wariwre uru tim kopo mare e yo mokwe kendo maber. Where family wan gi gik miluongo ni the feeding programs, we have the tents,
also good transportation of our people from home to the mortuary and from mortuary again back home. Mano bende nitiere ma kwanyalo yudo mago to wanyalo go erokamano. Rok ma jodongo ganda luo bade ma Eldoret okone gavana ma Uasin Gishu mondo yie onywandgi e bed migepe mag ten county no. Notelne kod jakom mari Maricus Orinda gikoni oganda modak e county no timo hala kendo chulo osuru kaka yor dongo chumi mar county no kendo nyaka nywandgi e weche telo. Walda Nyambaga nigi ler. Agilose boma maduong' ma Eldoret, riwruok mar oganda luo bade ma ho mar okako wuok oko gi dola achiel mar pedho dwachgi ne gavana ma Uasin Gishu Jonathan B mondo rangi kod wang' mamuol e sirikande. Wakwayo ni kadipo ni nitie kama koro ikwanye jowa moko makoro miluongo ni nomination cha okawnwa joluo moko e part mar jowa mochung' ma josiasa gi mondo odinwa kamoro. Ka nitie migawo moro ma idwaro e idara mar government mar sirkal mar county oyude kaka onyalo miyo kwanyonwa kata mine moko. Duogo oganda luo koni gin bende mana kaka oganda mamoko gisebedo ka giriwore kod ji mamoko e dongo chumi mar county no kaluwore kod tije ma gitimo makelo yuto to kendo solo osuru. Lai mar Juakali en lai mosekonyo oganda wa mar joluo kendo thoth jowa ma joluo mantiere ka gin jogo man kod lony mar ufundi. Koro sekta no en sekta ma muhimu ma ok wanyal kawe ma wajwang'e kata wang'iye ang'iya wabole piny pangla. Nyaka wadewe kaka sekta namba 1 ma kata sirkal bende yute. Ariyo en sekta mosebedo ka konyo jowa e yor konyruok kaka oganda nyaka konyre. Nigi biro duogo mondo gimpower wa mama mago wala matindo tindo mondo inuka. Mine makelo omena kata mana makelo nus gunia wadwa no kel kata gunia 2. Chire manolor ka koro chiro ni ema wanne wakwayo kaka wa mama mago wala mag chiemo. Koro ka giduoko chiro to tisa pane dhi bedo maber kendo pesa biro bedo. Wiji wachiel mar oganda luo jodongo go koni riwruok e teko ni mar kanyakla mar biye mamiyo gi chwecho to kanyakla mar Katalang miyo gi ng'ado ndara gi chir. En bura mane wachako mondo othin Luo Council of Elders Eldoret nikech Luo Council of Elders Eldoret en bura mano ma onge nwang'o moro yoyote to onge kaka ginyalo konyo oganda wa mige luo modaka. Koro ne wabet piny bwaneno ni nyaka wakonyre wawegi wachak bura mo manyalo konyo go oganda wa mag luo modak Eldoret. Gibedo kod ote ne jotelo. Wakwayo jowa man malo ni ka ginyalo makonwa joluo modak e Eldoret ka nyithinde wa osomo kendo nigi barupe madongo dongo to tich otamogi. Wakwayo national government mondo mi oyud kama nyalo ketowa. Paro nitiere ni mondo piny owacho sir kech gisiro ga through NCDF kod bursaries mag MCS nitie bursaries kata within the governor, but unfortunately indalo no ne ok wantie good books kod leadership man nitiere kai. Piny osolokore to sani onge gima ng'ato de tim ma onge pesa. To yowuoyi matindo kata gi nyiri matindo gi te iyudo ni bang' ka gisotieko skul to gin kuma wantiere ni wan welo kuma wantiere ni. To kochopo ndalo mbulu ting'iso ni wanyuma to wadhi neno ber mbele. To sida ma wan go sana sana en SHA mar osiptal. Inyalo ng'ado SHA to kidhi osiptal tinyisi ni nyaka ibed admitted. To samoro to tiendi marami kata wiye mabari. Koro chuno ni nyaka idog e mfuko mari to kad bende ichulo. Koro an akwayo ni kaber to sirikal mondo olose gini koka nyalo tiyo maber mondo kila ng'amo ng'ado kad o benefit. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eldoret. Wakoyo machielo nyakorom ga jonge chenro ni maro yimore neno ka ainio wuor wacho ni entiere kodwa e yo makare kanyo gi oya moto wacho ni mosa hinya kuom jomoyudo masira maroula. Joseph Uyo japuonj din mar kanisa ko Pere Nyandiwa Parish wacho ni njora mogitiv ka entiere Gwasi kod Godbura otimo ne jok makotho nego kachiel kod jomo ketho mwandu gil hawe hocho jogo motho hocho lakini wang'ne wacho ni koth omonjo town. Jone serikal mondo mi okonye
jogo moyudo chandruok. To kamana ahinya ote mar jakom Gideon Midega nyakwador ka wodo yo mogango wacho ni gin gi Joshua Kelo Mito giwacho ni giwuoro chandruok momako jatelo Rafael Tuju geno mar geno bro yudo konyruok kata ajali Jarongo wacho kanyo ni Tuju en jaluo winjo joluo te ochung' kode kik wawit rembwa wacho ni wamor jomoko wacho ni geno mare en yo bro yudo kony e yo makare. Engineer Fred Obura Mikindani Mombasa wacho ni josiasa mondo ochung siasa mondo rang kaka oganda mapinego gima ok duoge wacho ni bergen gengo gino manyalo ketho ngima oganda. Zum Kapita wacho ni entiere kodwa yo makare Migori County Lwanda Konyango hema entiere to wuoro koth mapek machwe Nairobi mokelo ola gi lal mag mwandu matho. Sirikal okonyo Nairobi kod jonyatike mogik wacho kanyo ni Dr. Ogagi Aradi wuod Kibuon okaw mos mage. Beno kanyo ote mar Mandela Oniala Kibiri Ward wacho ni en gima lit ka joluo pod yuago ndara kod stima ka jotelo madongo mar pesa gi teko to ni lwet joluo wuoro to ka broad based to giwero ka national anthem gitigi chances momegigi mondo mege konyo oganda gengi Christine Oniala mano mama gi Tabil joma ni kacha in bende machiegni ahinya chenro yo matinya kono magujan chenro eno imore pod wantiere kod mathoth ka bende wadhi miler kotenre kod apini ma sirikal osebedo ka okete budget mondo mi losi ahinya to kaluo wadhi ng'iyo manelo yo makare ahinya kwa sea yueyo ka bang'e ng'angi mago mag tuke chenro eno moyore kidhi mabor. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duca brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710-487-487 and we deliver. Citizen Duca, your home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ka ng'ato timo timbe maundu, jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Nyithindo ma nyiri dasomo to nyithindo ma jachuo ma wuoyi ma jonyuol ok nyal. Ada puonjo, nyithindo do ng'e gana. Yawa yie. Philanthropy. Ich lach. Ng'a osewachona. Kata sibe pok goni. Ng'ama gona to in wuon monego bedni wanyana to pok ibiro mi wachona. Wuona kinyi kar in e piny mane. Kata kamano, jowasigu ni machiegni moloyo kaka giparo. Miwuo makini ni wiyo lokore. Omera ng'ato seche wanya gweng' ka. Ng'ato seche wanya gweng' ka zaidi. Be ibiro ng'ad bura e yo makare. Lengane. Ogwan. Ng'ani migolo kanyo. E wi Nam Cinema, Manera Movie TV. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza. Anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto. Kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule huyu ni Makash Rashford Kibet. Anakwenda Makash Rashford Kibet. Anapiga kule crossing. Ndani. Anajiita Rasmus Oldham Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811*404# to get Manyien as your skiza tune. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage maneg beni gitimo to gin mage mopuonjore gitim. Chieng' Tich Ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich wuoko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lingti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yor nero ma adipa. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinge Ruth Otieno. Pile ng'ama dichuo nyaka bed kama jaode nitiere. Ang'o? To donge jaode ni kae. Koro ini dwa dhi kanye?
Machiegni kendo nyakwar mga juang. Sirikal mamalo ka okalo kuom duol matao gedo mag apeyni Kera kod Kura medo jiwo dongruok mar apeyni e gwenge makaluo. Kaunti ka kaunti makaluo ntiere kod ndara manyalo siemo kaka mago ma oseger, mago ma osechak gedo magi kod mago ma bende eka igero. Kopogore gi apeyni ma gedo magi ne osechakore chon, Kura mga juang wamiler wadhi kaunti ma Homa Bay kwana paya mantiere kaunti ma Homa Bay gin apeyni maromo 16 parni counties kata ranyisi mwami kagi gin mana moko kuom apeyni go ok gin duto kata kamano listi marwa bende ok oting'o chenro mag nderni mano chak chon. Haya, koro wantiere kod bor margi ma koriw en kilomita 256 ma gin apeyni mantiere kaunti ma Homa Bay. Nengo apaya go duto gin siling bilion 17 ka ikomenda 226 225 oketie omenda maromo bilion 2.9 mabende hibro ger godo apeyni go. Pod wantiere kaunti ma Homa Bay. Mfangano Island Ring Road mantie Suba South en apaya maromo kilomita 5. Nengo ma ibro gere en siling milion 550 kaito budget mag 2025 oting'o siling milion 88.8 ma ibro gero go apaya no. Chal mar gedo en ni tenda oyaw dwe mar 1 higa 2026. Kwa dhi mbele nyakwaro mgojon ka bende pod wang'iyo counties go. County no ma Homa Bay, apaya ma Wahambla Imbo mantie Homa Bay Town Constituency en kilomita 10.5. Nengo mar gedo mare en milion 632.3. Okete budget mag 2025 mabende kanyo okete siling maromo milion 269.5 mantiere budget ma higano. Kabende contractor mare en Oriole Homes Limited. Chal mar gedo en ni gedo mare dhi nyime kanyaka sani. Gedo mare ntiere atamalo 1. Kwa dhi mbele kabende wantiere county ma Homa Bay. Apaya ma Rugalala mantiere Homa Bay Town bende en kilomita 11. Nengo mar gedo mar apaya no en siling bilion 1.1 ka hikomena mag 2025 budget mare oketie siling milion 218.4. Contractor en Vaniax Developers Limited. Ka chal mar gedo en ni nyaka sani nyakwar mga juang jagedo mare nitiere endara. Kaporo pod wantiere Homa Bay. Marindi Magina Palakoguta Riat Konyango Rabuor mano ntiere Ndhewa kilomita 50 manena paya mantiere Ndhewa. Nengo mare en siling bilion 3.3 kaeto budget ma oketie ikomenda 2025 en siling milion 284.6. Contractor en Drillmatic Infrastructure Limited. Kachal mar gedo mare en ni jagedo nyaka sani nyamkong jani tiere endara kendo tiyo tich makamano. Wadhi kaunti ya Migori kama yude ni ntiere kwan mar apeyni maromo 10 ma bende Kera gi Kura sani gero. Bor margi koriw duto gin kilomita 384. Nengo mar apaya duto en bilion 21.3. Ikomenda 2025 noketo omenda maromo siling bilion 2.1 ma ibiro gergo apeyni go e kaunti ma Migori. Apeyni go ranyisi gin Masara Muhuru Bay mantie Nyatike ma en kilomita 53. Nengo mar apaya no en siling bilion 3.6. Omenda manokete budget mar 2025 en siling milion 452.1. Contractor mar apaya no nyakwaro mga juang nyinge Lafi Construction. Chal mar gedo en ni jagedo sani ikore ne tich makamano. Kapod wantiere kaunti ya Migori, apama Posta, Nyikendo, Nyarongi, Makalda duto mantie Nyatike en apaya maromo kilomita 32. Nengo mar gedo en siling bilion 2 ka omenda maromo siling milion 300
noketie budget mar 2025 gana 2026. Contractor en Guangxi Hydroelectric ema timo gedo makamano e kaunti ma Migori. Bende kapod wago tach Migori, Kanyawanga, Rapogi, Awendo Town, Uriri, Awendo Town, gintiere Uriri, kaito bende apano gi Kinyaka Awendo. En kilomita 32. Nengo mare en siling bilion 2.3. Omenda maromo siling milion 294 nokete budget mag 2025 2026. Contractor mare bende en Guangxi Hydroelectric. Kapod wantiere Migori, ntiere apaya ma Kabau, Bondo Nyironge, Pinyo Yie, duto ntiere Suna West. En apaya maromo kilomita 40. Nengo mar gedo en siling bilion 1.4. Budget magana 2025 noketi omenda maromo siling milion 200 mar gero apano. Contractor mare longone Zamzam Construction Co Limited. Bende kapod wadhi mbele Nyakurom Gajwang, wadhi kaunti ma Siaya. Kama kwana peni duto makera gi kura gere kaunti ma Siaya gina peni 10. Bor mar gi korew en kilomita 289. Nengo apaya duto gin siling bilion 18.8. Ka siling bilion 2.2 nokete komenda magana 225 gana 226. Bende kapod wang'iyo Siaya County nitiere apaya ma Bondo bypass mantiere Bondo. En kilomita 25. Nengo mare en siling bilion 1.8. Siling milion 400 nokete budget mar 2025 gana 2026. Contractor mare en Guangxi Hydroelectric Engineering ma chal mar gedo mare dwe mar 3 gana 2026. Bende kapod wantiere Siaya County wang'iyo apama Bondo Hayawi, Kibango, Leunda Beach duto ntiere Bondo kilomita 27. Nengo mare en bilion 1.5 ka siling maromo milion 149.9 noketie budget magana 2025 Contractor mokwongo ne en Seabird Engineering kaito gi Gogni Rajope. Chal mar gedo orak ne kambi Manyien. Kaito bende tich chakore dwe mar 4 higani, mano en dwe manyien ema tich makamano chakore. Kapod wadhi mbele wang'iyo kaunti ma Siaya podi Kodiaga, Rabango, Ratuoro, Usenge Road mantie Bondo, bypass Game, Alego, Usonga Bondo bende ntiere kanyo kilomita 73. Nengo mare en siling bilion 4.7. Omenda maromo siling milion 500 nokete budget magana 2025 gana 2026. Contractor en Guangxi Hydroelectric Engineer kaito chal mar gedo en ni orak bro chakore dwe mar 3 gana 2026 mano dwe ne. Kapod wantiere Siaya nitiere Kalandini, Luala gi Kaelija duto ntiere Ariada Bondo. En apaya maromo kilomita 26. Nengo mare mar gedo en siling bilion 2.3. Budget magana 2025 gana 2026 noketie siling milion 200 mar gedo mar apayano. Contractor idhi land dwene kachal mar gedo bro chakore dwe mar 4 gana 2026 ma chenro mar gedo bro chakore. Wadhi kaunti ma Kisumu Nyakurom Gajwang peni manyien ma kera gi kura oseketo kwana peni gin 2. Bor mar gi korew en 23. Nengo apaya duto en bilion 2 kaito omenda maromo siling milion 400 noketie budget ma ik omenda gana 2025 gana 2026. Kabende pod wantiere Kisumu County en apaya Mahulu Lela ntiere Kisumu West. Bor mar apayano en kilomita 12. Nengo mare en siling milion 920 ka omenda maromo siling milion 200 ne oketie budget ma ikomena gana 2025 gana 2026. Contractor mare en Warsan Contractors. Chal mar gedo mare en ni chakore dwe mar 3 gana 2026. Bende apaya Maya Chiga, Kadhi Rabur, Kisumu East en apaya ma bor mare en kilomita 11. Nengo mare en siling bilion 1.1 ka bende siling milion 200 nokete budget ma hikomenda gana 2025 gana 2026. Contractor mare mokwongo en Nambra Jope Contractor. Chal mar gedo en ni higere karo chak gere dwe ni mar 3 gana 2026 Nyakurom Gajwang. Mano e chal mar hapeni ma
kaluo to pare nwanyisi ni mano en mana ranyisi. Nitiere moko bende masa moro nikech listi rabora nwalidho ni mana matin kendo ler makamano bro yudo wechewa manyien mamoko. Kata kamano wantiere kod weche mag tuke bang' yone kikidhi mabor. Piem mag WRC Safari Rally tielo ma Kenya ochopo giko kawuono kinde ma jariembo moko e piny mar Japan Takamoto Katusta obedo jaloch. Mnaka jafwambo marwa James Opondolero jatend piny Kenya William Ruto singo ne jo Kenya ni tielo ma higa manyien biro bedo mayot ne jopiny chopo Naivasha kinde ma apaya mar Ironi Mau Summit biro bedo kaos chopo nyaka Naivasha. Of this year's Safari Rally Kenya, taking their first WRC win. Representing Toyota, it is Take Katsuta and Aaron Johnson. Takamoto Katusa mawuok e piny mar Japan obedo jaloch e piem mag WRC Safari Rally tok chike thuolo mokwongo kendo ndiko historia kaka dereba mar ariyo mawuok e piny mar Japan yudo loch e tuke mag Safari Rally ka mokwongo ne en Kanjiro Shinazuka mano yudo loch makamano e higa mar 1992. Adrien Faumax mawuok e piny mar France kendo riembo ne tim mar Hyundai notieko thuolo mar ariyo nyiriri 27.4 tok Takamoto. Tielo mahiga ni obedo mapek ne derepe mathoth tok koth ketho paya gino mano miyo derepe mathoth rem tieko piem. We had so many difficulties on the moments. Aaron had very hard to walk with me, and team was always believe in me, even I'm failing all the time. So yeah. Thanks to the whole team. Finally here because of them. Kanuwo e kinde mano chiwo mich ne joloch jatend piny Kenya William Ruto puoyo kang' mamalo mane obagi piem gi kosingo ni higa manyien sirikal biro chiwo thuolo ne kembe mag ji giwegi mondo ket omenda e piem gi gino ma ineno kaka okang' mar chiwo thuolo ne kembe mathoth nywako lwedo kendo yudo nweng'o. Want to congratulate the private sector for stepping up as patriots and citizens and partners with the government of Kenya to assume the responsibility of hosting this event, managing this event, and promoting this event and financing this event. To the private sector, that is true patriotism. Ruto bende puoyo Kenya kuom bago piem gi kuom higni mathoth ranyisi ni Kenya nigi mbi mar bago tuke madongo. En wach mane osir lwedo gi jatend migawo mar tuke Salim Vuria mabende ne olero kaka tuke gi oseyudo ji mathoth ranyisi ni Kenya nyalo. These events demonstrate that Kenya is more than capable of hosting world-class competitions and that our country remains a welcoming destination for the world. Beyond the spectacle, every such event, such as Safari Rally, have a profound impact on our economy. This year we have had more numbers and therefore this WRC Safari Rally has grown to be more spectacular. And in this WRC, we have said the wait is over. Ne jogo mabiro yuoro piem gi higa manyien chenro mag wuoth biro bedo mayot tok jatend piny singo ne johera mag tukegi ni apaya maduong' mar Ironi biro tieki kapok tukegi chakore. Ma en singo mane okelo fungruok ne johera mag Safari Rally ma osebedo ka gi pek nikech dhungruok mag geche e kinde mag dhi Naivasha. I just want to assure you that this is the last year where we are going to have jams on the road between Nakuru and Nairobi. By next year, we will have completed the dualling of the Nairobi-Nakuru highway, and you will find your way to Naivasha much more easily. Derepe ma Kenya ne oyudo ka piem pek miwuoro ka jaloch nyadiriyo piem mag pinje Afrika Karan Patel notieko e thuolo mar abiriyo kidieny ma piny mar WRC2 e kinde ma Akif Virani notieko e thuolo mar 8. James Opondo, Ramogi TV.
Joloch nyadi 21 lig maduong' mar adhula pacho ka Gor Mahia rodho jolweny ma Ulinzi FC gonde 3-1 kendo medo choro fuok mar point nyaka par kindgi kod jolupgi e chung' mar ligno FC Leopards. Enoch Morrison nomiyo Kogalo gol mokwongo kokalo e opich achoma e dakika mar 21 kapok Patrick Esombe medo ne jotend ligo gol mar 2 e dakika mar 69. Musa Sharif nomedo gol mar 3 ka korka Ulinzi gol mar yueyo piwang' no loko jatugo Edward Odhiambo e dakika mar 88. E duoko mamoko KCB owuok amodhi mar gol 1-1 gi Murang'a Seal Samataska to nomiyo Kakamega Homeboys goch mar gonde 2 kuom Olimthi. Kariobangi Sharks oyudo loch mar gonde 2-1 tukgi kod Shabana tugo mano bagi alap Magusi. Kwani mda sana Patrick Esombe Kanjum anauzwa Kogalo ligi kuu msimu huu. Kazi kubwa yake Sharif, finishing yake Patrick Esombe baada ya pasi tamu kabisa, anairusha ndefu Kapen. Esombe, Sharif ni show yake Sharif Musa Sirengo Ramadhan. Sio kwamba amefunga Ramadhan tu, lakini anawafunga tena Ulinzi Stars. Oh, amenyanyuka Patroneli Udawalo. Shot najazwa ndani. Oh, Edward Odhiambo, kichwa kama mkuki. Ilikuwa ni kichwa kama mkuki yake Edward Odhiambo, ambaye naye pia ni super sub. Alienda juu angani akaicheza kichwa mpaka wanapata moja. Kweli tunaenda kwa drawing board na tutaenda pia kuangalia upande wa kuzuia, kwa sababu ukiangalia hii ndio mechi tumefungwa mabao mingi na sio ati tumegorkima mapata makosa zetu. Upande defending ndio imekuwa na tatizo kidogo. Tutarudi kwa drawing board, tuenda kurekebisha na pia tutilie mkazo upande wa ufungaji, tuone kwa game next kama tutapata mabao na tupate ushindi. Today we dealt deep into our tactical play. We needed to be sound, we needed to be smart. We knew we were not going to get too many chances. We needed to be smart, and the boys today has been very, very impressive in terms of tactical how we played, and we are very happy we managed to get the 3 goals. Jang'wech mawuok e pacho ka Helen Obiri e jaloch ng'wenus kinda mag New York half marathon tok ringo kuom saa 1 dakika 6 gi nyiri 33. Jaloch machon e ng'wegi